Ero kama na inya kendo Odondi hini neni omachal nade ngwan satige koso en adieri makende nyamera saron ni gima nyotimore od bura mar Senate mwaluongo ni upper house ok en gima ber kendo ma nyisowa ni tim ma leaders timogi ok en tim maber nikech ere gima wapuonjo nyithindwa mwan go yudi mwaluongo ni jensi kata manie sikul ka ina leader moyier national leader inyalo dhi ni chako dhaw inyiso nyithindo maneni nikech gini nyonene nyaka gi nyithindo kenya nyithindwa gidende tinde jomariek ang'o ma watemo puonjo nyithindo to ma iluongo ni upper house wayie ni kosa to nitiere to gima nye gitimo Senator Nyonka gi Senator Edi ma en senator na mawuok Migori to gi Sifuna ok wadwa ni gikel gimiluongo ni popularity e gimiluongo ni mar piny ka gimanyo viewers e YouTube to giwachi aparo ni ok gin comedy wan gi comedy matimo gino gin members of parliament upper house mano wayiero matim manye gitimo nikech an gima neno manyane ni TV cha aparo ni jogi nyo manyo gine iluongo ni TikTok tinda winyo ni TikTok kora pan nye gimanyo vivo e TikTok giwere gi gigo gikalo kanyo mane momiyo jopiny nomiyo gi mandate Senator Edi Okech mawuok Migori ma en senator na abedo disappointed kanyalo neno ka senator na olokore youth ni lawre gi gavana oko iwinjo bende gicha kinene nyamera saron nye ok ene i parliament gicha ne outside of parliament kuro joka ken nye gin youth nye gidhi rally kich machok nye parliament niki ka senate niki problem gi governors to gin gi chambers gi moningo bende gi yale buche gi gin nye gichiwo mana authority kuom the national government to national government nigi police manye produce jogi kuro ka jogi osedonje chambers gi committees ka kuro gipenjo gi penjo kwa duogo kuom governors anda wach ni wadwa Juma en adieri ni samoro wabilem gweno to wabilem ogwang bende katiba warach omiyo katiba ni ma 2010 nyaka wadogwa go e kungu katiba ni nomiyo governors powers mang'eny omiyo yudo kata mana MCAs onge ngufu yudo ka pesa madhi e county ni pesa ni en pesa governor en pesa madhi ni okony jopiny bak ok okony jopiny pesa ni konyo governor gi family mar governor keche yudo ni kata thoth tenders kanyi rango gima timore kata Machakos o contractors mang'eny otambok chul ti yudo ka magi jo mosa dhi usafo kaw nyaka loan se bank mondo mi otim butije mondo gikony go nyithindgi e ka ng'ato satimo ma titame pesa ni nango to magi tax mag jopiny samomi mandate gi jopiny muketi kanyo nyaka ibed kini ipar mana kaka nye president owacho ni gini en temporary okwa bibede nyaka chieng komi opposition ng'eni position nitiere time mibiro wuoke ibedo koro sami serve jopiny nyaka serve gi respect omiyo governors wang'eyo mae momiyo osiep na ken ng'ondi otamore en osiep na ndalo mang'eny kabisa kapod en mana MCA kwareka na adwa ni mondo bika mondo penji nikech gine joma kelonwa problem nikech en speaker ma Nairobi ka gine joma kelonwa problem ka nikech nwadwa ni mondo bie panel mane momiyo loro sim mondo wapenji kikanyo chidwa impeach governor Sakaja mabende osiepna to nyocho ene manyocho rengo kaka speaker motamore ni ok governor ok nyalo bedo impeach gine magikelo impunity mineno ni governors gi kwalo pesa omiyo chik nyaka duoke aneno ni kane ber to jo Kenya nyaka dogi e chik mar governor ni mondo governor bed ni pesa madhi e county ni obed kaka mar CDF iwinjo magi odonjo kuom MCAs to bende MCAs gin gi committee gi ma en obedo mana supervisor mar to pesa momi governors gi ema momi yudo ka governor manye odonjo ka onge gimoro to ginene okaluor kata governor na mawuok e Migori onge gima ne en go to sani koro meo kabisa iwinjo ka pesa jopiny kipenje ni to pesa mimiyo jo Migori itimo nade onge gin pesa ma gikawo ni mar familia gi omiyo giti gi tax mar jopiny maber to bende achaka dok ka wuoyo kuom viju wananchi ma jopiny bende obed jomariek sani winjo ka koro gigo kok ni tich ok ne tinegi to pesa gi mikwalo gi mae ma kabiro chopo 2027 tichake miyogi gi siling 200 to giwacho ni ng'ane kendo to kosami 200 no kibichame komi gabich ichako yo iwinjo koro awuoyo gi jopiny mago kura ni nyaki rangi gimi idwaro kisayudo ng'ato ni Ken Odondi nyimi otelo to Ken onge gima nyo timoni
to keno kelo pesa kendo mano ne pesa ni kao pesa no icham to kik ken ko mondo keno dhi dala. Omiyo wawuoyo kuom voters wa. Voters wa be koro nyaka bed voters mariek. Nikech iyudo ka gini en ywak ma